change. Kocha mar tim Kenya Paul Morunga matayo tim mar Kenya Lionesses tuke mag rugby kidieny mar nyiri jotugo 15 koni gi koni ogolo nying jotugo kata jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mibiro bagi boma ma Antananarivo e piny mar Madagascar kochakore tarik 4 dwe mar 12 tarik 4 nyaka 12 dwe mar 5 nyaka Ramogi. Natasha Emali biro bedo kapten mar timno ma obedo gi lokruok mar jotugo 13 kowuok e tim manotugo tuke mag pinje duto manobagi Dubai dwe mar 10 mokalo. Lokruok makamagi obiro nikech jotugo mamoko biro ting'o nying Kenya e tuke mag Challenger Series ma ibiro bagi kind tarik 18 ga 19 dwe mar 5 e boma ma Krakow e piny mar Poland. Moko kuom jotugo masulwe moluongi oting'o Linet Mora, Helsa Kisha, Diana Aweno e kind jotugo mamoko. Timbe mabiro tugo tuke mag pinje Afrika oting'o Kenya, Afrika ma Milambo, Cameroon gi jobag tuke go Madagascar. Also a testament. Then we played them again in the same competition. They won both games, but for us, I think we've closed the gap between them, and if we play well, definitely we are still able to beat them. Piny mar Ingresa biro bedo maonge